Ikruok ne nyasi mar chamo muma mar jatend piny moyier William Ruto omako macha e paw tuke mano ma Kasarani. Nyasino ma bende dhi timore chieng' tich ariyo juma manyien idhi yuorie kod jotend pinje maromo 20. Chris Owino luwo ikruok mar nyasi ma kamano kendo losonwa ripot machal gi ma. Kuom thuolo machielo, paw tuke ma Kasarani opong' kod chenro mopogore opogore e kinde ma jolweny ne timo ikruok mar pangruok mogik ne jatend piny Uhuru Kenyatta chieng' tich ariyo juma manyien. Aput moyiedhi matayo chenro mar nyasino owacho ni ikruok ni kare. We are satisfied that the preparations in as far as the infrastructure is concerned is well on time and we'll be able to deliver this by latest tomorrow 6 p.m. Jagoro mongirore e migawo mar arita kwe Dr. Karanja Kibisho okwayo jopiny mondo ochop e paw tuke ma Kasarani chakre saa 10 kogwen nyaka saa 1 okinyi. This is Kasarani Stadium, 60,000 human beings capacity without overflowing, and therefore we are expecting on Tuesday that we shall host here 60,000 Kenyans and 2,500 or thereabout at the dais of the VIPs and the VVIPs. Rangaye duto mag paw tuke ma Kasarani man gi nyalo mar ting'o jopiny maromo 60,000 idhi lor tok saa 1 okinyi. Kar welo moyiedhi bende osetiek loso e nyasi ma idhi yuore kod jotend pinje maromo 20. And we have confirmations from presidents and heads of states across Africa. That's totaling to 20 in number. Therefore, we'll have all the protocols associated with the visiting heads of states ready. Johala mag chumbu bende biro yudo thuolo mar loso chung bang' piny owacho keto negi kargi moyiedhi. Kibisho bende osingo ni weche mag arita kwe ibiro rido ka olero ni obila maromo 10,000 dhi ng'iyo chal mar arita kwe mag jopiny kaachiel kod welo madhi yuoro e nyasino. Jower mopogore opogore bende ok odong' chien e timo ikruok mar nyiso twang' margi ne welo kod jotelo madhi chopo Kasarani. Jatend piny Uhuru Kenyatta dhi weyo telo e lwet jatend piny moyier William Ruto bang' tayo piny Kenya kuom thuolo mar higni 10 mokalo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. King Charles mar adek ne oyangi